Kwa nyime ni piny owacho kwa jokenya ahinya to jodak ma Wajir mondo miyo konye kod nonro mar maneja mar Huduma Center e bade ma Wajir County mabende wachore ni ne olal e yo mabende poko yang malungo nyaka gie sani. Jalupo gai mar obila Eliud Lagat owacho ni ogeno ni Hussein Mohamed ibiro yudi. Hussein ne olal tarik 8 mar dwe mar 7 higani manandala achiel tok romo mabende nobedo godo kod jatend migao mar jotije sirikal Joffrey Ruku. Okil mar familia ne Danstan Omari oseyo piny owacho kuom temo pando nonro mar Hussein gino mabende apisi mar Jamin Buche okwedo mokalo. What is happening is that the gentleman has yet to appear, but we've called upon anybody, especially what will happen. Wajir, you understand, and we ask you to give any information. Mbaka saizi, the matter is under investigation. I call upon anybody who has information about this gentleman to give it to the police. Otherwise, it's under active investigation, and we hope for the best as the investigation operators deal with it.